Machiegni nyakora moge jwang weche mago madhiloso weche manyien ruchi makone chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango ma gin mbakoromo gimokwongo maluoka en choko pare wi chik mar omenda nyakwara moge jwang e paro mar chik omenda nyakwara moge jwang kawuono yangore ni komiti ma ochung' ne rango weche mag omenda e od bura bedo kod romo kod jok mopogore opogore ahinya e sekta mano mar omenda kata uchumi mapacho kae mano kama bedo kata ka gibedo gi romo odiochieng' ma kawuono koting'o Kenya Association of Manufacturers kama girome kod Institute of Economic Affairs gintiere kod Institute of Public Finance kod ISPAC bende mano Institute of Certified Public Accountants of Kenya kod Deloitte ma bende dhi bedo kanyo ka giromo godo odiochieng' ni ma kawuono wabed kod ng'eyo ni kanyo gitime yo machal nade romo nitimo kata Mombasa Road wabedo kanyo kod ng'eyo ni ginto gin gik mage ma bende oluwo chenro ma kama ntiere kar romo nyakwara moge jwang' mano mar KICC ma bende ka waneno ntie gowi ma bende osebedo kanyo kae bandho kod wego rak mantiere pacho kae mane momiyo kawuono komiti ma ochung' ne weche mag limbe kod muchung'ne weche mag limbe pacho kae mano kautane kod jaod bura mamara mano kareka mbiuki ma bende romo kod kambi ma wuok China mano China Wuyi kachiel kod ka jokanyo mag wacho ni wego rak ma ntiere pacho ka kotenore kod gope ma pok ochulgi are ne tim renovation kata ne ber kar romono mano mar KICC walowe romono chako saa 4 mar okinyi bunge tao orofa mar 5 kama chielo nyakwara moge jwang' ntiere mamoko ma pod waluwo mano ka otenore kod wechegi ma pod wamedo ni kar kae USAID oyango nyakwara moge jwang' chano chenro mago mag pogo mwandu mago mag taulo mag riane sikunde mopogore opogore pacho ka chenro chakre saa 2 mar okinyi oserumo kendo mana wakel ni gikuku mare koromo kanyo saa 7 weche manyien mag migago ka gikacha kawuono chieng' duol kod weche manyien mag oimore wamedo koni ka bende ntiere kanyo ng'anyo mano mar clinical officers kata mano Kenya Union of Clinical Officers yangore ni gibedo kata county ma Mombasa ka gibedo kata kod ng'anyo mamol margi ka gikwayo jofwambo mondo ochopi mondo obed kod gi ng'anyo machalo kamano gidhi bedo ka gichomo apis governor ma Mombasa okinyi ma kaonare saa 4:30 mar okinyi gidhi bedo ka girado Freedom Tree mano ka gintiere kacha oko mar Coast General Hospital mano waluwo ni kena wakoni kuku mari ka joja oko lowe kacha makare tie rombe nyakora moge jwang' romo makelo kanyakla manager mag bombe mapacho kae timore county ma Kisumu kendo mano yangore ni gisechopo kacha mano city kachiel kod ka municipal managers girome magawa moro Kisumu are saa 5 mar okinyi ma kawuono kendo gidhibedo kata ka gitwaga kinyalo ber kendo nyalo chan bombe e yore ma opogore mano amedo luwo ni kawuono kendo ang'wakoni gikuku mare ni ginto gin weche mage ma pod mienjo kanya kwara moge jwang' kae wan gi sigana moko ma pod wamedo luwo ni kaka en odiochieng'no ma idhialo e wechegi mag ria ma bende ang'wanene kar kae ni en World Menstrual Hygiene Day ere kaka inyalo rit ler e kindegi mag ria ne nyithindo manyiri nyasi ne bage county ma Homa Bay kachiel kod ka county ma Siaya kai county ma Homa Bay idhi bedo kata ka itime Kutieno Primary School ma yudore Chonyo South Sub County ka county ma Siaya obedo kanyo ka itime Alego Usonga Sub County ma kod mathodhi ofwambo oko oko kanyo ang'wakonu gikuku mare ni ginto gin weche mage mantiere kar kae yiero speaker ka watieko nyakwara moge jwang' e county ma Migori timore odiochieng' ma kawuono kendo Jojuma ntiere kacha assembly kendo ang'wakoni ni gin gik mage mabiro kacha achiel kachiel gikanyo kora moge jwang' wadwani watiek godo ka wantiere chenro mar mbako romo kama ang'wakelni mathoth ka wantie kodi kar ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar moke nyaka sango mabiro en twak ma idhi ta kanyo kod nyawada Joyce Oluor e chenro mar mbako romo ka warango ber ma limbe jatend piny Kenya Amerika ne okelo e pacho kata enye wechegi mag uchumi kik idhi mabor oriti masani